siepna ni en okil tonga penje ni onyisa pend chik mane CDF Act muketo mjumbe patron ni en namba di kichonge gima kama en adier ni uyiero komiti koso kuja komiti kwa koni mina ochaka ne mokwongo onge pend chik kikiriambe studio onge pend chik mowacho ni mjumbe en patron namba 2 kama ne oket ni mjumbe gi nanyisi ni kain wakili to dwani mondo ng'iyane nikech nyo asekelo lokruok maka mayiero mane ni mjumbe yiero jok mabede CDF mano pend chik manyo asegolo mondo wawuoge gino mano nyo asetimo ni amendment manyo osewuok koro wawuoge ni wuoye gik manotimore history sani onge kama mjumbe bo wacho ni ane miket na ng'ani ane miket na ng'ani to be onge pend chik mo wacho ni ng'ani en patron maneriambo udhiga launch projects marario why do they launch projects launching project ngino adano wadili gi weche mag katiba adano wuoye weche mag law mokwongo kapok wuoye gik majitimo apimo niga ka ni mjumbe dhiga yawo nyaka kanisa iluonga ga kata ka kanisa osetiek ger kwa gorambe uchiuga nyaka basa wano wawanyisi yes awach ni adhiga yawo nyaka kanisa to kadhi yawo kanisa okonyiso ni kanisa no mara okonyiso ni amba chamo sadaka kama ntiere no basari samidi chiu gi national government ano yera national assembly oversight national government yes samodi chiu basari to luonga kaka mjumbe gi jo CDF mondo adhi tija kacha cha en ng'iyo ni pesa mar CDF opogi maber so itemo wacho ni ichako oversight the national government gi kochakore gi pesa motero achake gi public participation achake gi public participation ko wach ni national government pesa modong 85% mo wacho ni mondo oversight no through ministry of planning okawo pesa to wacho ni joriri wa $150,000 donge to committee mar CDF gi officials mag serikal mamwalo kacho osepogo mong'injo pesa chamatin oversight na chakore kanyo nikech ana jauriri kora ng'iyo ni to pesa mokel na uriri $120,000 kata bed 50 ere kako chako tiyo ang'iyo ni okay project mane mag yiero nikech abro bedo kagora piny koponia jo serikal obiro gero lalo kuma pi onge koso gibiro kunyo na pi e inam donga dieri achako ng'iye submitimo ne public participation kodhi godo mbele kase chako gi kanyo tangiyo budget no biro malo ka kech gigo affect jouriri directly egi umiyo kam jombe odong kamano in fact kakuru wawuoyo about effectiveness without shadow boxing kia sudi ngeni jotelo ntiere mopogore kia sudi no wacho ma kia ng'ane no wacho mana kata kaka county governors pimina nena wasebedo gi governors mong'iewo wheelbarrow $100,000 gi wiye chikero yiene gini gi jo executive koro mano to watego wayie nikech chiko yienegi to kwanyalo wacho ni nikech governor achiel noyiero ng'iewo wheelbarrow gi $100,000 ni koro county osefail okwanyalo wacho mano wan gi governors maticho tamo magin gigo mana ji lweny supply kodhire igoyo MCA orodho ng'ata japiny ororego to ko wach ni nikech ng'ata achiel ni koro devolution osefail wach kata miwuoye maradani ni ma to koro ikelo side show okonyiso ni wajumbe ne onge nikech mondo mi wach no kana ne wuogi dong no yude gi wajumbe kata sani mi yale dong yale nikech no yudo kod whistleblower kore ma wacho ni ni wan kaka wajumbe wasetamore kata pend chik manyo obire bunge ti wajumbe manyo gone ti wajumbe manyo choko gone wajumbe manyo choko gone go nikech no giyiego to konyiso ni wajumbe go nyalo yudo CDF in fact kakuru wada wuoy about kind ngamo yier to gi japiny osiepna ni ntiere ga kiani nyisa ni wuodo genya ne opimna ni to king'iyo ei pesa madhi devolution kako ja Siaya for example to gi pesa ma ose or CDF kidoke gweng mane ma japiny neno mane ma japiny mulo mane ma osekonyo japiny kakuru wawere gi weche mag katiba anyalo nyisi ni adieri makende kendo paro ni kata un kaka jofwambo usebedo kunono kidhi e gwenge mang'eny e Kenya ka kendo wasebedo kwa penjore ni tang'o mamono kata pesa mar devolution cha oketne chike bila mar CDF iseneno ka model mar CDF ni otiyo maber opogore kata gi mar county pinje moluoro wa e Afrika osebiro nyaka Kenya timo benchmarking nitere kaka CDF ni gimbende ginyalo yudo kaka gitimo nade kaka gidwaye kidhi kata
sirikal mar county kipenjo ward representatives wacho niya mondo mi wayud kaka wanyalo timo oversight malong'o wambe wadwaro ward development fund en gima osebiro senate ka these things gin gi kata ka nyochi choko pach ji makoro wada loko chik ai wach manyo dhi nyaka inadco report kanyis isumo pas ji ni to ere gik mineno ka kech katiba no waloso onego warite to nitiere gigo ma katiba samoro noketo marach ma ok nyal konyo japiny e gin kanyi choko pach ji kata wacho nadco report tiyudo ka few issues owuok mokwongo kiwinjo weche mag yiero ne giwacho nang'o koso wapog yiero mar president otim mopogore gi mitimo gi kombe mapinygi wakawo pesa mar CDF wakete constitution wa introduce ward development fund nikech japiny oseneno ka pesa ni konye ei piny kacha Mheshimiwa